Hallelujah. Duong kod pak odong ne Jehova e polo malo, Nyasaye mangima, kachiel kod Ruodhwa Yesu Kristo kuom ber mosemiyowa, thuolo makende mosechiwonwa e Lolo TV mondo omi owach wachne. Dewek bedo Nyasaye no an gadiera janeno mara de ok wabedo kama chalo kama. To nikech koro wantie e seche aina gi nyaka wadok erokamano nikech osemiyowa thuolo makende. Kalo e kor yamo kokalo kuom Lolo TV en ng'uono moa kuom Nyasaye. Mi alamo ne Lolo TV kachiel kod jok matiyo Lolo TV kochakre gi CEO nyaka ji duto te mantie buoye kanyo. Malo nyaka piny. Adwoko ne Nyasaye erokamano nikech gimiyowa thuolo makende mondo watudre kod oganda magwa ma joluo e dhok ma wanyalo winjo kendo mwanyalo tudego maber. Adwoko ne Nyasach kwe ma jachwech polo kachiel kod piny erokamano kendo nikech oseriti maber janeno mara, to miyowa thuolo makende omiyo arwaki e injili maseche machalo kamagi. Bed abeda piny kidembori mos maber mondo mi iwinj gima Nyasaye nigo kodwa seche machalo kamagi. An iluonga ni Pastor Sam Boyi, alando wach Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Kangundo Road Worship Center en branch ma antie. Ka intie Kangundo Road nitie center moro iluongo ni Njiru. Njiru kanyo nitie petrol miluongo ni Ola Energy. Tok Ola Energy kanyo ema wantie. Ema watie tich Nyasaye. Ema jawaro miwa kamoro kanyo ma wachokore. Jumapil ka Jumapil wachako chokruok saa 3:30 kanyo nyaka saa 6:30. To kibiro jatich Nyasaye, namba be nitie screen ka minyalo goyo. To kata ka ok inyal lal, but kata kilal to nitie namba ma kigoyo to ikawi akawi kidhi kanisa. Ji mang'eny osego namba kendo giseyudo kanisa. In bende ok inyal lal, onge ng'ama oselal modok ot. Mi adwoko ne Nyasaye erokamano ni chieng' moro inichopi kendo wananere wang' gi wang'. Adwa ni mondo awuoy wach moro mar Nyasaye e buk mar Johana 3. Adhi somo matindo 1 nyaka 3 kanyo. Tadhi wuoye gimoro ni chakruok manyien. Wi wach madhi wuoye en ni chakruok manyien. Kuom mano adwa ni mondo walem kato wasom wach Nyasaye mondo wadhi wach Nyasaye achiel kachiel. Kamoro ma intie kulwe piny mondo walam Nyasaye. Jehova in Nyasaye mangima, Nyasach polo kachiel kod piny. In Nyasaye manochweyowa kendo miyowa thuolo makende. Nyasaye ni herowa, ng'ato ka ng'ato iketo e kama owinjore. Mi adwoko ni erokamano. Wachni modhi wacho, wachni modhi poro, wachni Nyasach kwe ma janeno mara rito mondo winji. Akwayo ni mondo Roho Maler obedie kendo gweth mar Nyasaye onene wachni ni. To duong' kod pak nodugni polo malo e nying Yesu ma jawar. Amen. Yiena mondo mi asom wach Nyasaye e buk mar Johana, Injili mar Johana 3 matindo 1 nyaka 3. Mowacho kama: ng'ato moro ne nitie kuom jo-Farisai, nyinge Nikodemo, jaduong' kuom jo-Yahudi. Jali nodhi ir Yesu gotieno kendo nowachone niya, Rabi, wang'eyo ni in japuonj moa ka Nyasaye, nikech onge ng'ato manyalo timo ranyisi mitimo, mak mana Nyasaye eman kode. Yesu nodwoke niya, adier adier awachoni, ka ok onywol ng'ato nywol manyien, ok onyal neno pinyruodh Nyasaye. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Nyasaye mang'won, Nyasaye ma jaber, Nyasaye ma jahera,
Nyasaye ma jagweth, Nyasaye ma jachang, Nyasaye manyalo gik moko duto. Onyasach ji te. Onyasacha to nyasachi. Onge ng'ato manyalo wacho ni nobiro e pinyni ma ok Nyasaye mokele kata mochweye. Miyo kama wantie, Nyasaye emomiyowa thuolo mondo mwabedie. Muma wacho ni chieng' moro achiel nitie ng'ato moro mane en achiel kuom jaduong' mar jo-Yahudi. Kendo ng'atni ne en ja-Farisai. Ng'atni iluongo ni Nikodemo. Nikodemo ne en ng'at mane nigi luor mathoth mane ji oluoro e piny jo-Yahudi. En ng'at mane humbe be lach. Ji nong'eye ni ng'ama long'o kendo jatelo maber. En ng'at mane obidhore kendo wuotho adimba e kind jogegi. To mama wacho ni chieng' moro nodhi ir Yesu. To nodhi ir Yesu mana gotieno. Ne ok odhi godiechieng' kata gokinyi kata godhiambo. Orito nyaka piny oyuso mondi koka owuok odhi ir Yesu wuod Nyasaye. To ka nodhi ir Yesu, nopenjo Yesu penjo. Nikodemo ne en ng'ama riek mane osomo. Kendo en ng'at mane ong'eyo chike mag jo-Yahudi, chike mane onego ji luw. To ka Yesu nobiro mano neno gik mane Yesu timo honni, kaachiel kod puonj mane Yesu puonjo, dhoge noum nono kod gik mane Yesu timo gi weche mane Yesu wacho. Nobedo piny kaka ng'ama duong'. Te chunye maiye oparo kendo ng'ado ni ng'atni ok en ng'at mana ma kawaida, ng'ata. Ng'ani en ng'ama opogore. To wacho ni ng'atni daher mondo mi adhi arome kode, anene awinji gima owacho. To nikech en ng'at mane oluor kendo jatelo e Yahudi ka jo-Farisai. To nikech jo-Farisai ne ok winjrega gi weche mane Yesu wacho, ne ok giyiego. Ne ok gine ka gina gik madiera, to bende ne ok giyie ni Yesu en wuod Nyasaye. Gin jok moko ma kata ka nyiso ni ng'ato nyalo tho kendo chako chier, ne ok giyiego maber ahinya. Miyo kane jogo dine winjo nodhi ir Yesu, kata nene wuotho gi Yesu godiechieng', dine kelo wach kendo dine kelo ne chandruok e kit ngimane. Nikech en achiel kuom jok mane bet piny ka ng'ado weche madwaro ni mondo ng'adi ei kanyakla mar jotelo mag jo-Yahudi. Omiyo en bende ne ok onyal kawo thuolo mondo mi odhi ir Yesu godiechieng'. Omiyo nomanyo mana thuolo makende gotieno. Wacho ni adwa dhi ir wuod Nyasaye. Kicha winjo ni jiwacho ni wuod Nyasaye wadhiye. Adhi awinje gima ng'ani wacho, to dhi mana kende. Ne ok okawo ng'ama chielo. Ne ok odwaro mondo odhi ka ji nitie. Odhi mana kende kendo luchore kodhi ir Yesu. To mama wacho niya, ni ka nodhi ir Yesu, nowacho ni Yesu niya, Rabi, wang'eyo ni onge, ne wang'eyo ni japuonj moa kuom Nyasaye. Ok wacho ni in wuod Nyasaye, ok ni wang'eyo ni in japuonj moa kuom Nyasaye. Ok ni en ong'eyo, owacho niya, wang'eyo, ok ni en mong'eyo. Owacho ni an, ok wacho ni an kaka Nikodemo ang'eyo, owacho ni wang'eyo ni in japuonj moa kuom Nyasaye. Namba achiel en ni noyie ni Yesu oa kuom Nyasaye. Matiende ni nofulo kod dhoge ni Yesu ni oa kuom Nyasaye. Kendo nong'eyo dho chunye maiye ni ng'atni gik mopuonjo gi honni motimogi oa kuom Nyasaye. Omiyo noyie ni oa kuom Nyasaye. Duong' mondo di Nyasaye polo malo. Bende ng'eni kata in kama bet piny no, inyalo ng'eyo gadieri chunye maiye ni Yesu to noa kuom Nyasaye. Ok Nikodemo kende mano neno. Kata in bende nyalo neno kama intie no, ni Yesu ni to oa kuom Nyasaye. Kwa chako higa manyien, higa makoro wachako ni 2022,
bedi kod geno moro kuom Nyasaye higa manyien. Chakruok manyien. Mondo bi ibede gi chakruok manyien e kit ngimani. Nikodemo nodhi manyo chakruok manyien kuom Wuod Nyasaye. Nosebedo ng'at ma jakinda kata mane luwo wechegi mag jo-Yahudi. Nosebedo ng'at mane ji ong'eyo kendo mane wuotho abidha e nyim ji. Kendo kata ne wuon nosetimo gik mabeyo e piny ka. To nochopo kama koro neno na pana ng'at mobiro ni nitie kod weche moko mabeyo manyalo yudo kit ngimana. Weche moko mabeyo manyalo donjo kit ngimana. Weche moko mabeyo makaluwe kata bed kod piny tanyalo yudo kendo nyaka resruok. Noneno ni mondo ochak manyien kod Wuod Nyasaye. Noneno ni kata jaduong kamano ber mondo me chak manyien. Awera gi machon ka ta chak gik moko timo yo manyien e yo makare. Inyalo bedo kata in jaduong to nitie gik moko osebedo katimo e kit ngimani. Nitie kata moko misetimo makata in kibet piny na adiera asetimo gik maricho mamono ma ok owinjore kata nyim Nyasaye. Be dihere mondo mi chakie manyien higa manyien, gik manyien, gik mabeyo, gik mowinjore, gik modimbore kendo mobidhore. Mowachone ya. Nikech onge ng'ato manyalo timo ranyisi mitimo makmana Nyasaye eman kode. Onge ng'ato moro manyalo timo ranyisi mitimo. Matini kare nitie ranyisi mane Yesu timo mane Nikodemo neno mokona pana. Ranyisi gi kachiel kod puonj gi ok gin kawaida. Ok gin gik moka. Nitie kaka gin. Owacho ni gik mitimogi, ranyisi gi kachiel kod puonj gi. Onge ng'ama nyalo timogi mak mana ka Nyasaye ni kode. Omiyo aseneno Nyasaye kit ngimani. Aseneno Nyasaye ka wuotho kodi. Aseneno Nyasaye ka in go. Omiyo abiro seche machalo kamagi. Mondo miya kori ni gik mitimogi ok gin gik moka gi moka. Gigi timore nikech Nyasaye nitie kodi. Nyasaye wuotho kodi. Dihere mondo iwuoth gi Nyasaye in bende. Diherie mondo mi ranyisi mag Nyasaye bende obed e kit ngimani. Diherie mondo mi in bende fwenyruok mane Nikodemo bedo godo, mano fwenyo cha obed e kit ngimani. In bende kod fwenyno jichi ma kawuono ni kare nitie ng'ato moro mag Nyasaye wuotho godo. Nitie ng'ato moro ma Nyasaye tiyo godo. Nitie ng'ato moro ma Nyasaye odak e iye. Nitie ng'ato moro ma jatich Nyasaye madiera. Nitie ng'ato moro ma tino Nyasaye man malo chutho. Dachaki wuotho kode kawuono. Mondo achaki wuotho kod ng'atni. Mondo mi aluwe ng'ani maber. Mondo mi ang'e ng'ani to ni ng'ama nade. Mondo mi amaki ng'ani. An bende abede kode machiegni. Mondo mi awinje puonj magegi. Mondo mi en teko motiyogo ni. En teko machalo nade. Ng'at Ruoth Nyasaye. Iwinjo gima wach Nyasaye wacho. Mowacho ni ya. Yesu nodwoke. Adier. Yesu nodwoko Nikodemo. Adier. Ing'ene sama idhi ir Wuod Nyasaye. Nyaka idhi ir Wuod Nyasaye ka nitie kod lengo. Nikodemo ne nitie kod lengo. Ne nitie kod weche ariyo. Odhi kod Yesu kone ni in japuonj mar Nyasaye. Kendo chako odhi kod chako kone ni to ranyisi mitimogi ng'ato ang'ata ok nyal timogi mak mana ng'at ma Nyasaye nigo. Weche ariyo mane dhigo kuom Wuod Nyasaye. Miyo sama idhi kuom Wuod Nyasaye nyaka ibed kod wach midhi tere nyime. Nyaka ibed gi agenda. Wach miseketo piny. Miseneno ka thago dhod chunyi malich. Weche miseneno komaki kendo tweyi. Mago gik monego idhigo ir Wuod Nyasaye. Nikech Nikodemo ne nitie kod weche mapek mane ywayo ngimane kendo tero ngimane piny. Kowinjo gik ma Yesu timo kaachiel kod gik manoneno to wacho ni ooyo nitie gik moko pod ok awinj tiendgi maber. Nitie gik moko pod awinjo kapod omaka. Gik moko pod odiya. Gik moko pok oyarna. Oyarna wach maler. Pok oyang gi lera. Pok oler gi kuoma ka. Ane mondo adhi Wuod Nyasaye mondo odhi olerna wechegi maber. Mondo mi awinjgi. Abed gi adiera ni kare en Wuod Nyasaye. Bende inyalo kawo thuolo. Inyalo kawo patik seche machalo kamagi. Mondo ibede kod weche moko midhiga nyim Nyasaye. Mondo ibede kod weche moko mitero nyim Yesu Wuod Nyasaye. Mondo ibede kod gimoro minyalo tero ni Yesu Wuod Nyasaye. Minyalo kone go adieri anto kawuono abiro to antie kod weche ariyo. Antie kod weche adek. Antie kod weche ang'wen. Magi gik mosebedo ka chando kit ngimana. En ang'o minyalo dhi gi nyim Nyasaye?
obedi ni gire kunya tema tagi kit gimane mane gimone gi kaw keringo hukum Yesu ikoni wud Nyasaye kawuno nta biro nyatina milongo ne ngane asatieche sino sebedo kasando kene chunye sebedo kod late mager o kasebedo kod moro kit gimana nikech gima timre kit gima nyathini omia biro kode nyimi kawuno wud Nyasaye mondo mi tel na kit tima maber bede deringe ir Yesu gi weche moko ariyo kata adek ma in gode kit gimane en wach mane tu moro sebedo kamaki kendo dia kendo sandi ma lich mokali si wuto sip tende kagi kacha to kada ni ngama ti podi ni ngama ten ok jar wach ni mago tuje mag jomuti oyo podi ni ngama ten to tu sebedo ka sandi en tu mane ma kijal bido go nyimi Yesu mak wach no kede kai mutegno terengo ri Yesu Nyasaye te kone ni Yesu an kauna bido iri tu ni emo sebedo ka sanda kendo sebedo ka mia awudu kum de tejete pesa na serumo kawuono ni adwaro mrayud teko kachiel kod loch mwa kuomi timna maber wud Nyasaye en wach mane mineno komoko matek mano gikele nyim Nyasaye seche machalo kamagi weche adima in godo ekit ngimani kanyo kata ka odi kama intie keny mari imeneno ka dikethore mak mano motegno terengori Yesu Nyasaye ikoni Nyasaye in mane miya kenyini Nyasaye odini in mane miya Nyasaye magi ma oda okana aka adwaro neno teko mari adwaro neni Nyasaye ekit ngimana bi mondi rom koda keni mak bada tetin maber weche maricho duto ikethe kit ngimana en ang'o minyalo mako mondo dhigo Nyasaye kawuono mondo iterne nyime ikone ni antie kod wach mabiro gi nyimi kawuono antie kod wach mane mondo lona tine ka gima Yesu ok nyal loyo ni wechego ine ka Yesu biro ni wechego e higa mar 22 weche miyaga higa 21 werigo chien chak manyien kod Yesu Nyasaye tikone ni Yesu Nyasaye higa 21 ne antie kod magima mane ok nyalo kendo notama to kawuono higa manyien mar 22 achako kodi ka gik moko te gin gik manyien adwaro gik manyien kit gimana machon muti mosebedo ka pagago aweyo gi ge project ga chiel adwaro chako manyien kodi wud Nyasaye poni nare ko kinyalo teko mar Nyasaye kit gimani en ang'o mineno ka tek mok nyalre mowachone ya ni Yesu nodwoke ni adier owachone ya adier awachoni ka kunyuoli nyuol manyien okinene piny Ruoth Nyasaye okinene piny Ruoth Polo okine cham gi kene mag piny Ruoth Nyasaye mwacho ni nyaka nyuol manyien nyaka gik moko chakre mana manyien kit ngimani nyaka gimoro amora madhi chakre kit ngimani higa 22 nyaka bed mana manyien nikech nyien no biro mana kod Yesu kiseyie kuome ka ok yie kuom Yesu to gik matko man ywai ka gik moti machon mano jogi mamoko thingi ka moko dung marach pod biro luwelo nyaka higa 22 to kai mako Yesu Nyasaye to gigo duto te dhi dong chien kucho tere chako manyien kod Yesu Nyasaye kich wacho nyaka nyuol manyien matiene gik moko duto te marichi kit gimani nyaka rum gik moko duto motie kit gimani nyaka gidhi nyaka jochiende mosebedo ka sandi mang'eny nyaka giaye nyaka gidar nyaka sepe maricho mosebedo kaluwi nyaka jochiende mag mumbu mosebedo kaluwi nyaka giweyi sani nikech wud Nyasaye osewacho ni nyaka nyuol manyien to koro sama mosenyuol manyien gik moko te ginyien kit ngimani gimoro amora nyien onge gima bedo machon nikech in e ngima manyien ng'at Nyasaye iwinjo nade ineno nang'o ineno ne nang'o in enang'o matek ang'o mosemako kit ngimani ang'o mayweyo piny sakasa oyweyo sakasa ang'o machiyo dendi achiyano ochiyo mana dendi ang'o mamadho rembi remo ruma ang'o mito rembi rumo to rembi ji tok rum en wach mane mosemaki wach mane matek kit ngimani ni momiyo rembi ruma remo ywaya rembi ruma remo ywaya ji biro golo remo kaiga sakasa kidhi hospital rembi tin sakasa kidhi hospital rembi tin ang'o matiko remo gi ngimani ang'o ma ywa remo e ngimani ng'at Nyasaye mane wach mane gibigo Yesu higa manyien mane gimomiyo ni gibak lift nyariyo higa manyien mane gimomiyo gibigo Nyasaye kiywakne kikone ni kawuono ni Nyasach kwe Nyasach polo ka chiel kod piny nyisi mane Yesu timo kamoro amora mano dhiye cha
Mane Nikodemo neno kotimo ranyisi, kotimo nyaka honni madongo, kaachiel kod matindo. Ronigo an bende adwaro kawuono, adwaro honogo e kit ngimana. Adwaro neno ranyisi mane Yesu timo ka, mondo mi otimre kit ngimana kawuono. Nikech ayie ni kawuono ni takawo manyien, taweyo machon. Ndalo osechopo, sa ema. Onge sa moro machielo kendo. Nikodemo nong'iyo, nogo nyaka kwan. Mong'eyo ni ka ok adhi kumbur Nyasaye seche machalo kamagi, to kabi inene kendo. Ok abi yudo wachni. Nitie wach moko manyalo miyo ng'ato manre gi yore te mondo mi yud wachno. Inyalo temo gi yore te mondo mi yud gima ber. Inyalo temo gi yore te mondo gima ber kik bai. Nikodemo notemo gi yore te mondo mi kik wachni bae. Mondo mi yud tut mar wachni. Mondo mi yud fweny mar wachni. Mondo mi yud kama teko mar wachni ae. Mondo mi yud adiera mar wachni. Omiyo Yesu nokone ni adieri awachoni. Matiende ni Yesu wach nyadeyo adieri awachoni. Mano teko mar wacho. Adieri awachoni. Nichiko ng'ato ka konyuol manyien. Bende ng'ene gik moko manyien go nyalo timore mana ka in emiye. Onge gima nyalo chuni go gi thuon. Gik manyien midwaro kit ngimani gi ok nyal chuni go gi thuon. Kata obedo mana ne change midwaro ok nyal chuni go gi thuon. In iwuon ma nyaka yien adwaro chang kawuono. Obedi ni gweth mane bede kit ngimani ok chuni go gi thuon. In ema biro yie kendi wuon kawuono nyaka Nyasaye gwedha, nyaka ne bar Nyasaye, nyaka ne bar jawar, nyaka ne bar wuod Nyasaye, nyaka ne bar Yesu Kristo ma jawarna. Chiwri kendi. In ema ikuongo chiwri kendi wuon mondo mi yud gimi dwaro. Nikech ka ok chiwri to gimi dwaro ok bi yudo. Ka ok chiwri to onge ber moro minyalo kit ngimani. Ka ok chiwri onge gik moko manyalo biro kit ngimani maber. En chiwruok ma dhano wuon, ti chiwri mana gi chunyi ma iye. Emi chiwri godo. Ti biro godo nyim Nyasaye. Ti wacho ni kawuono ni en odiechieng'. Kawuono ni en sa. Kawuono ni adwaro mana yudie gima ber. Kawuono ni adwaro mana yudie adiera. Kawuono ni adwaro mana yudie lokruok. Kawuono ni adwaro ni mondo kik achak adong'e kaka ane gimoro mopogore e kit ngimana. Gin ji adi manyalo yie? En ng'at mane manyalo yie? En ng'a? Takoni na wakoni ng'at Nyasaye. Lokruok samoro bedo ga matek ne dhano. Mondo mi dhano we gimo oseng'iyo motimo cha. Ochak chako timo gima nyien. Bedo ga matek mokalo. Takoni ni lokruok ber moloyo yweyo. Kinyalo keto pachi milokri dibede maber mokalo. Adwoko ne Nyasaye kwero kamano. Are mondo alamie kodi. Kamoro mantie kulwe pinyo na molam. To kapok yodi Ruoth Yesu, adani wach kama wach Ruoth Yesu, abiro iri iwar dhod chunya, kita thuolo ng'wonna richona duto te. To anatini kendo nalowi. Gol nyinga kitabu mar tho, ndik nyinga kitabu mar ngima. Duong' kod pak odog ni polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Adwani mondo alam kodi kwa dhi tieko, to namba nitie screen ka, inyalo goyo, to wanyalo lamo Nyasaye kendo wanyalo wuoyo. Mi wang'i kama nitie mondo alam Nyasaye chwe dwoko nero kamano. Apuodho nyigre maler kendo apaki nikech beri mosiko manyaka chieng'. Isetimo maber Nyasaye, wachni wasewacho. Tang'eyo Nyasaye chwe nitie ng'ato moro ma isetimone maber kokalo kuom wachni. Nyasaye tela kendo uni chien, rito maber Nyasaye, kata higa manyien Nyasaye wanawuoth kodi kendo wanabed kodi. Duong' kod pak kod ung'e polo malo e nying Yesu ma jawar. Amen. Shalom. Nyasaye chikwe mondo bed kodu kendo gwedhu ndalo duto. Ng'wono higa manyien. Nyasaye. Amen.